ma ok ber kisiasa. Koro mago gender based violence mineno ka timrego bende miyo jok moko luor mok gidhi. Ka wawacho ni nitiere gimoro miluongo gi dho ngere ni level playing ground, pap romre, tibo yudo ka mine mang'eny be bodhi ma gichop kuonde mopogore opogore. Ka chuo osiro telo mar mine e udigi ma giwuotho gi minegi ama chigi nyaka gichop kuma gitiere, kaka mine wuotho ga gi chuo, tibo yudo ka jok mang'eny bo chopo kuma onego gichopie. To kok to kosiri e gweng'o kosiri ibo yudo kura kanye, nikech odi nyaka siri ka dichuo mantiere odi ok mi support. Bet matek mondo gweng' kumiae anyuola ni bo kawo mana kaka jaodi behave. To ka jaodi konyi mondo imany, anyuola konyi mondo imany, ibo yudo ka gweng' konyi mondo imany, baso wabo yudo ka telo ni bo bet mang'eny kuom mine. To samoro ok sirgi malong'o kuma giaye. To koko sirgi malong'o to yudo ka oko kachacha bende lweny gi ayany gi goch bende moko bende yudo. Koro gik machal kamago ka ogol, tipo yudo ka mine bo beta beta nikech mosi ka oloch ma waneno gi tiyo malong'o. Erokamano nyaista. Omimine ten mine long'o kabisa. Erokamano ahinya. Nus dakika wach mogik kwa loro. Aparo ni sama wacho mogik ni awacho ni Wapar Phoebe Asiyo to watim gima Phoebe Asiyo, Mama Phoebe Asiyo, gima nowacho mondo mine obed e telo. Mano ne en gima no obiro kabisa. Parties te mantiere Kenya ma wacho ni Phoebe Asiyo en ranyisi. Otim gino mondo 2027 gikete thuolo mondo mine mang'eny obed ni nyalo timo gik ma Phoebe Asiyo notimo ma onge ang'enge, to onge gik mageng'o ne gi mang'eny, nikech en ranyisi mane wacho ni mine telo to ka mine bende obede telo tibo yudo ka gik moko pogre nyaka chieng'. Mane mowacho wapare ka parties loko ni Phoebe Asiyo rule kata 2/3 in the elections mine okaw telo. Erokamano. Erokamano ahinya Achieng, mano jaratije mar Kefiado mabende dho ngere ni Kenya Female Advisory Organization. Erokamano kuom twak makamano ka bende waparo ling'any mar Mama Phoebe Asiyo.